moko kuone makoro winjo ka Migori waboluwo gi kendo warange ka Jojo maboluwo no ma Migori kanyo mar mondo warange. Sani wan ka wadarango Homa Bay kae to bang'e wawinjane Machakos, ko wuok Machakos wawinjane Nyamira, wawinji ka gilure kanyo ka watieko to waka uyuyo taduogo kendo awinjane ka jimo loko pache koso pache pore mala kaka entie cha, wawinjane ka e county ma Homa Bay mokwongo. Yiero mar Kalau to koro ok miyo jopiny direction ma koro mi japiny sani. Japiny koro yiero ng'ama nyadhi tiyone sani. Ma sani japiny kikawo pesa mimiyo, mano japiny ong'eyo ni biro yiero ng'ama odwaro. Maiso ni yiero ma Kalau koro miyo wande direct ticket maber. Maiso ni ng'ata ng'ata ma sani koro wadhi yiero ng'ama wadwaro. Kik iyier pesa kata kik iyier gimomiyi, but yier ng'ama nyalo konyi, ma nyalo nyisi gima osetimo mochung' e tiende. To ma ipani bo chiwo lesson ne josiasa. Ma ochiwo lesson ne josiasa. Mak jasiasa moro amora maduogo e ground nyaka oduog ka koro en gi kwan machielo. Kanyo choringo gi kwan machielo to nyaka change. Nyinga iluongo ni Ernest Nyaguda. Ajadak ma Homa Bay County, Homa Bay Town Sub County, Arujo Ward. Kaka japiny, yiero mar Kalau biro kelo reflection ma yiero mabiro 2027. Ni sani jopiny osechich kendo gimoro amora mipogo, obed pesa, obed incentive moro amora ok nyal influence pach jopiny. Japiny go kura kaluwore gi dwaro mare gi kendo kaka piny dhi to gi jachung' ma gidwaro ema giyiero, ok mokelnegi. 2027 siasa ma Kenya idhi goye mokwongo dhi bedo e yore mar dhoudi manong'iso wal Kalau ni kane en Mount Kenya to ne gidwaro candidate gi kendo Mount Kenya gi sani osekiere lwet ker masani kendo koang'iyo to kura ok gidhi miye kaka ne gimiye mokalo cha. Idhi chungo gima timo ne jopiny, ka onge tidhi dala. Mar ariyo, kaka wan jadak ma Homa Bay, wan jopiny jotelo kik bi ne wuondowa gi propaganda. Kora kwayo wang'ni ka gibiro to ng'ato osiem gimoro manotimo koko obedo kura, ka onge kaka ne jo Mount Kenya otimo ne jachung' makocha.